kaber. Sekta mar thieth riwruok mar Lakteche mano KNPDU obago ng'anyo mamuole buore Nairobi kochakre osiptal maduong' ma Kenyatta nyaka apise migawo mar thieth mar chwalo ng'ur margi. Kotelne kod jagoro margi maduong' Davji Atela gikone piny owacho mar Kenya Kwanza pok oketo e tim singo margi ka kuom ranyisi singo mar ndiko lakteche 20,000 higa ka higa. Bende giywak moko kuom lakteche ma ondiki e yor puonjruok ok chulo omenda margi kuom dweche 3 e kind ng'ur mamoko. Migawo mar thieth Susan Nakumicha magikone nowuok mar kawo ng'urgo e yor andika nosingo mar bago twak mabiro kelo winjruok e kind migawo no kod lakteche. We want employment of doctors and health workers immediately as promised in the Kenya Kwanza manifesto. Number 2, we want the collective bargaining agreement that is now a court order of 2017-2021 to be implemented. If the government is still asking for more time, they have time. This is a demonstration. We will have another demonstration probably in the next 2 weeks if we don't get a result to these matters. Another 2 weeks we'll have another demonstration. Then we'll give a notice for strike for 7 days. Allow us to go through these petitions. Thank you. And you know that the stakeholders of healthcare is not just the Ministry of Health. We have many other stakeholders that I have to avail this document to. Then we come to a table, sit and discuss and provide a solution. Serikal mapacho ka koro chano mar